Cross mano duol mar Red Cross bende notimo mano kaluwore kod kaka koth osbedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore. Nitiere graphics moro ma bende adwaro mar mondo mine yamo mano kaluwore kod nonro mano mar Kenya Red Cross. Mokwongo Red Cross mana ka director mar Obado nyalo keto na graphics moro yamo kanyo nyakwarom gajwang' mar mondo mi yud thuolo mano mar neno ni midhiero mar koth makamano osekelo achiedh nade machalo nade. Report Kenya Red Cross wacho ni nyaka sani ji mosetho kaluwore kod koth ma bende osebedo ka chwe kor gwenge ma pacho ka gin ji madirom 17. Jogo ma bende osenyore gin ji 14. Miere ma bende oula oseketho nyaka gi sani mana kaka inyalo nene wang' jowi mari en kwan mar 10,277. Jamni ma osetho nyaka gi sani 1,099. Bende neno kanyo puothe ma bende osekethore heka madirom 221. Manonro ma bende Red Cross nochiwo chieng' Jumapil mane chakruok mano mar jumani. Koth makamano nyakwarom gajwang' bende osekelo midhiero mopogore opogore kopogore kata mana gi gwenge mamoko. Bende gwenge magwa makaluo waseneno achiedh nade makoni kod kocha. Achiel kuom gwenge ma bende osebedo ka yudo achiedh nade mar koth en county mano ma Homa Bay. Nwaneno gwenge mag Wahambla, nwaneno bende gwenge mago mag Karachuonyo. Oula mathoth ma bende osebedo ka mole gwenge makamago osedaro ji. Koro en puonj ma kinde ka kinde ma bende TV mar Ramogi wachiwo ni nyakwarom gajwang' kata bende ni siem nosechiw mar kaka wanyalo kedo gi midhiero makamage. Ber kwa paro ne Uganda kinde ka kinde nikech koth makama naneno ka duolo mochung'ne kor lwasi wacho ni ok obiromo machiegni ni koth makama pod biro bedo ka dhi nyime nyaka dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Koro kaka Uganda onage TV mar Ramogi wachiwo ni puonj mar mondo mi ibed akicha. Omiyo kiny makawuono antiere kod welo adek, welo ma awinjore kod thor wach makama. Adhi bedo gi welo e kaunti ma Kisumu, adhi bedo gi wendo machielo e kaunti mano ma Homa Bay kanyakla kod e yor lony manyasani mano mar Zoom. Bende adhi bedo gi wendo. Antiere gi wendo ma bende oseikore e kaunti mano ma Kisumu. Antiere kod midusa kanyo mano mong'ere kaka engineer Patrick Nyamita ma bende en midusa e kaunti mano ma Kisumu. Engineer Kiwinja amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chio na dokinyi makawuono. Misawa Engineer nyalo mana nene yo makara amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chio nade. Oyawore kaunti ma Kisumu chio maber. Erokamano ahinya nyakwarom gajwang' mineno kanyo mano engineer Patrick Nyamita ma bende en midusa e kaunti mano ma Kisumu. Mana ka nyalo mana chako chal mano mar kor lwasi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom gwenge ma bende koth osebedo ka goye pacho kamana kaka gwenge mamoko. Akeno kiny makawuono ni chiew nade koth ogou koso nang'o? Koth so kogo ma iwinja. Midusa nyalo mana winjo yo makare thuolo ni mari kaka wendo nyalo mana loso kodwa kaka TV mar Ramogi. Kawuono to koth beto wewa matin e chuny boma to gwenge mamoko ma oko mar boma to koth pod chwe. Erokamano ahinya nyaka gisani ang'eni nitiere siem ma bende osebed ka ichiwonwa kod migepe mopogore opogore. Kuom ranyisi odiochieng' manyoro nwaneno kanyo siem ma bende duol mochung'ne kor lwasi nochiwo. Nagiwacho ni koth makama ok bi rumo machiegni ni obro bedo kodhi nyime nyaka dwe mokwongo mano mar higa mokalo. Kaka midusa e kaunti ma Kisumu samoro paro minyalo chiwo ne japiny okinyi makawuono de bed mane. Ahinya kaluwore kod bedo akicha gi kor lwasi mano koth ma bende osebedo ka chwe pacho ka. Gima wanya timo en mana advice jopiny ni e kinde mag koth machalo kama onego wabed wang'iyo safety magwa mokwongo to especially jok manie low grounds onego wachak ng'iyo kaka wadhi kuonde mabet ni a little bit higher, but as a city wambe wajipanga nitie mpango mwaseketo mwasechako mobilize to ensure that midhiero ni is not going to affect jowa modak e boma ma Kisumu ka, especially areas mag the informal settlements
and areas mag the rural part of the city mostly bedo affected all the time. Koro wan wakwagi mana ni sani nyaka waji adhari nikech weche mag midhiero mar koth ni kibiro gi weche mang'eny. So for now, wabro mana advice mondo gi look up at safety mar kuonde ma gintie. But ka gineno anything that is causing alarm, to onego wayud wach mapiyo piyo mondo wane kako mobilize mondo wakony kuondego kapok obedo kethore. Erokamano ahinya. Bende ang'e ni Patrick okinyi ma kawuono intiere tago maliet mano mar mondo miduok penjo kaluwore koda wang' mano mar midusa. Ang'e ni in midusa mano e boma mano ma Kisumu kanyo. Ang'e ni wadhi bedo kwa loso mathoth kotenre kod gedo mar udi, wadhi loso kotenre kod daraja, olalo e boma kaka iketogi, wadhi bedo kwa loso kod olalo kuonde ma pi olalo nego bed ni kadhe gi mamoko nikech mano en achiel kuom achiedh nade ma bende bombe mopogore opogore osebedo ka kadhe. Wachaka negi kaunti mano ma Kisumu. Ang'e ni nitiere siem mabende osebed kichiwo ne counties ma pacho ka mar mondo mi giikre kata bed ni jopiny ikore, counties bende oikore mar neno ni pi olalo kalo kanye e kinde ma bende koth chwe. Wachaka na kata mna gi olalo bridges ma bende nitiere chuny bombe mopogore opogore. County ma Kisumu en achiel kuom counties ma bende en chuny boma ma bende dibed ni itiyo kata mna kuonde maket kod mano. Nego bed ni ichano boma yo machal nade ma kata ka midhiero mag koth obiro to koro kelo achiedh nade mopogore. Erokamano. Kaka county mar Kisumu nitie daraje mang'eny ma moko ng'eny gino ger higni mokalo, most of them higni kata 50 mokalo, to nitie moko mabosegere higni chakre devolution, but pod wadhi mbele gi gero daraje within town mondo konywa reso midhiero mar koth mabiro ni. Kaka city mar Kisumu mawane bo telo mar Ngire Anyang' Nyong'o, wan gi mpango, wan gi routine program watimo mar maintaining gimiluongo ni drainages e city and opening new drainages, yawa oche nikech seche moko floods mabedo mawuok bang' koth iyudo ka seche moko aoche wagi odinore, koro dwarre mondo yargi mondo allow pi ka odhi e nam. Mokwongo Kisumu nigi gimiluongo ni drainage master plan manolosi higni mokalo, and drainage master plan ng'iyo kaka city nolosi to city nobedo plan, and city drainage mo an go sani nobedo plan higni 50 mokalo, higni 50 mokalo. To kaka seche masani watemo matek mondo wa implement parts of that drainage master plan matin mondo konya alleviate shida makoro wan go kama koro wachiko midhiero mar koth ni. Ka sani kama owuoye ni already wan wase mobilize resources ma we budgeted for nikech ma is our routine activity mwatimo kaka e boma ma Kisumu. Wase mobilize our resources, we are moving to the ground, wachak reso kuonde manigi midhiero gi. To kendo we are also involving stakeholders, chiel kuom gi wawuoyo gi Kiwasco, wawuoyo gi Lake Victoria South, wawuoyo gi Kera, wawuoyo gi Kura, kaluwore nitie drainages moko maringa along the roads ma oger gi Kura, Kera or Kena. Koro mane kakwa pango e boma ma Kisumu ka en exercise makoro onego bedi dhi mbele, to gima nyaka jiw ni en ma ok en gima watime mana nikech wach koth manyicho land wache midhiero mar koth manolandi. Watime nikech is our routine, en gima watimo kaka routine. So ok en gima warito ni nyaka koth biye kwa tachak paro kaka watimo. Koro ma gima watimo every year, wa budget, we do maintenance mag drainages, we open new ones, wagero olalo kuonde mopogore opogore e city ka sana oko mar town. Ingeni town ni duong, the city boundary duong,
kora wuoyo mane lop mar city a county to wan gi a committee ma is dealing with this under the special programs. Koro okanya wacho mang'eny about the whole county, but anya wuoyo lop bomo ma Kisumu to gi area ma surround it within the boundaries ma Kisumu. So so far ang'eni biro bedo kinyiso mathoth ahinya kaluwore kod okenge chenro ma bende county ma Kisumu nitiere godo kopogore